Jandiko John Rugandas kane ndiko buk mar Shreds of Tenderness nogolo nyithindo adek Odi, Wak and Stella lure gi pronunciation mari janeno malolo TV. Nyithindo ge kuma kido mari gi nopogore gi te. Molo chutho ne gikawo kido mar janyuol gi, ne gikawo kido mar meni koso kido mar wuon gi koso. Ne gibiro kod kitgi giwegi asto bende nyalo penjo ni to koso ne gikawo kido mar society kata oganda margi. Mane manyisowa gimwadalo se kaoni kod jalony japuonj Winnie Mboya lai wechero mari mar kuku mar wach ngima mar nyathi kadongo molo chutho kawo kido mar janyuol maber kod marach ibro timo nade mondo minwa los wach niri nyaka ne wamany ng'at ma en janyuol, nyaka ne wamany ng'at ma en japuonj, nyaka wamany ng'at mong'e somo psychology kaachiel koda gi paro mar nyathi. Machiegni nyinga en Haron Otieno, Lolwe TV gini en marwa. Madam Winnie iriyo nade? Ariyo maber. Nyaka wawere thuolo mar juma achiel. Ariyo maber. Dakwane ka jalony moro ahinya kaka piny ose jalony obedo gi odiochieng'. Odiochieng' osebedo malach to kata kamano wantiere. Erokamano. Gik mokwongo wadalo go mbaka awachni ma en tielo series mar gik mosebedo kalo sembulo ngima nyathi sane ma nyathi nitie dala ni eri. Asto yiena bende kwachako mondo mi feedback kata mana paro mar oganda maber ma waloso ewi chenro ni eri kendo gi paro gi puoyo puonj gi eko misebedo ka imiyo oganda ibed nang'e nitie moko ma seche moko osechopo iri ni wuon ma samoro iseyudo. Kwadhi e twak ma kawuono ni eri, role model gi dho Mbogo kaka nanyalo wacho gini eri gi dholuo baga matin en ng'ama nade? Erokamano Haron ne chenro ni to kendo ne jowinjo mag kendo joneno mag Lolwe TV. Warwako ni machiegni kendo warwako feedback kata ote ma okelo ka wamedo neno chenro ni. Ka wang'iyo ng'ama role model en role model gi dholuo kata onyalo chanda temo wacho nikech onge dholuo maloke aching'. Yes. To a role model en ng'at ma nyathi luwo e okang' kokang' mogoyo. Tiende ni telo mbele to i telo ni mbele no. Yes. Nyathini minyuolo kata madongo e lweti ni ng'i kago okang' kokang' migoyo. Tiende ni kizungu wacho ni they look up to you. Yes. Ging'iyo kido ma inyiso ka in e ot ka kaka janyuol. Ging'iyo kit ngima midago kaka janyuol. Omiyo ka gidongo to de gigomb wacho ni an tagombo bedo gi kido machalo gi mar mama gi baba. Ok adwa wacho ni mama kata baba. Yes. Mama gi baba nikech mondo ubed mama gi baba tiende ni une winjruok achiel. Jalony nitie pogruok e kind mama gi baba kod mama kata baba. Tiende ni ka nyathi owacho ni agombo mondo akaw kido mar mama. Yes. Gi baba. Yes. Nyiso ni giduto gi ji ariyo gin gi kido maber. Tiende ni gi complement each other. Yes. To kowacho ni baba kata mama, yes, nyiso ni nitiere pogruok. Achiel kuom moko mondo we kite. Samoro nyalo weyo kite. Yes. Omiyo upbringing mar nyathi mondo ubed a role model nyaka bed ni u complement each other, udonjoru kendo uwinjoru. Masama uwuotho to nyathi luwo to nyathini gombo mondo mi okaw kitu. Koro e yo machiek ma manyalo wacho ni en a role model. Yes. Di mang'eny wach ni kelo bende church ni gige ma waluongo ni mentor. Yes. Gidwa chal en mana ni kang'iyo taneno ni ng'ama waluongo ni mentor samoro en ng'ama ok ing'eyo mapok iromogo. Igombo mondo mi ibed kaka ng'ano. Nyicha winjo kiwacho ni idwa chung igni moko mabiro kanye e od bura moro kanyo. Yes. Tende ni nyalo look up to jatelo moro migombo ni mondo ibed kaka jatelo no. Kata obedo ni pok inene, yes, pok iromo kode, to kit kako timo siasa mori. Miyo mano nyalo bedo your mentor. Kora paro ni yena muna ngadi matin nikech akia koda ne ma ok awinjo maber takia koda ine ma igwenya riyo gieki. Ng'ato nyalo wacho ni role model ema nyalo bedo ng'at ma samoro pok ineno miwinjo ga winja kata misomo ga gik moko kuome. To mentor ten ng'at ma seche moko setiegi. Madam Winnie opuonja. Madam Winnie is mentoring me mondo abed japuonj kaka en. Awuoth e tiende. Akiani emomiyo wacho ni gik moko ariyo gi yes, gichal. Yes. Ten mana ni your role model yes,
en ng'ama iluwo into footsteps ne, Yes. to onyalo ga wuoyo kodi kaka otimo e kaka itimo. Onyalo wuoyo kodi o mentally, physically, Yes. spiritually, all spheres of life. En ng'ama ichiegni go. Yes. Gigi chala, but ng'ama is your mentor nyalo bedo ni pok inene, pok iromo kode, but kata kamano inyalo luwo kit ng'ama en. Ang' ng'at nopenj ni yo machiek, role model dobed ng'at ma go torch, akiani sega luwo bang' ng'ato ka mudho lil, Yes. to oketo torch to gi kama eri, to in idhi ong'eyo, to ibiri luwo kama noluwo no ero. Wanyalo tude gi ng'at ma go torch e ngima ng'ato koso. Exactly. Yes. Tiende ni otelo, onyisi yo, Yes. to in iluwo. Tiende ni in sure of kaminyono nikech oseloso ni yo nyime. Bende janyuol nyalo bedo ng'ama iluongo ni role model ni eri? Nyathi kinyuolo e family, Yes. kama wantiere gi both parents, ma en baba gi mama. A role model ma nyathi dongo kong'eyo ka en jonyuolne. Yes. Samodongo e environment modonge ni, odongo ka ng'ama ong'eyo kaka role model e environment ne ka en wuon gi min gi. Kodhi mabor to ka nitiere nyithindo mamoko mantiere e environment ni. Koro tiende ni obro bedo ga ka all look up to jonyuol gi kaka role models ni. Yes. Nikech e thuolo ni baba gi mama kata owi ok dwa wil gi single parent families. Ng'ama ong'iyo no en japuonjne mokwongo. Yes. To ng'enyne nyithindo madongo e lwetwa gidongo by neno gik ma watimo. They learn through what they see and they imitate. Ikopo. Kakitimo gimoro e kakitimo. Koro it is 100% ni role model mokwongo e ngima nyathi Yes. en janyuol. Itieke koso podi mar dhi maber? Okay, awanyalo wacho na gigi kanyo to kata Yes. kamano ng'ato nyalo penjo ni to janyuol bedo a role model. Nikech mani penjo na next ni to wan kane wadongo to wang'e ni role model nyaka bed ng'at moro ma riembo gari moro matin ni dongo, nyaka obed jafwambo moro malich ahinya. An kadongo kanyalo wacho wuon. Achiel kuom joma nomiyo agombo mondo mi abed jalendo, nitiere ng'ato ne jalendo moro pod nitiere iluongo ni Tyler Yando to kod Chris Darlin. Kana winjogi e Nation FM ndalo nero tawacho ni yawa an bende kanyalo bedo radio kar loso kama iri. Janyuol biro penjore ni to kata jathi biro penjore ere kaka janyuol bedo role model. To nwang'e ni role model nyaka bed ng'at ma mabor mose achieve gimoro maduong' maber neno mi bedie. Erokamano. Yes. A role model nyalo bedo ng'ama ose achieve gimoro. But chutho ne wang'iyo ei family ka. Kaka wuoro gi miyo nyalo bedo role models ne nyithindgi. Yes. Wach mokwongo kendo ma important ahinya e ngima nyithindo ne jonyuol kaka role models. En ni nyaka gibed joma nigi adieri to gi hera. Kata luor Yes. to gi hera. Love and respect. Tende ni ka nyathi dongo e environment mane ot ka. Yes. Be oneno ka jonyuol exhibit kata nyiso kido mar luor gi hera. Miyo nyiso luoro wuoro. To wuoro nyiso hero miyo. That is how it is. Tiende ni samodongo to neno ka kido mar luor gi hera ni e ot ka. Yes. Mage vocabulary modongo kong'eyo. To nikech sama mago nitie, to ging'eyo ni nitiere self control bende. Yes. Ji gi ok wang'. Oneno ka kata kowuok oko to mae gima nodongo kong'eyo. Kowuok oko to magi bende gik monyiso ne nyithindo ma en godo kata ne joma dongo. To nikech magi gik modongo kotimang'o Kanoneno machiegni kod kairi. Koro gima duong' Yes. mokwongo tik Yes. en respect to kod love. Ema mondo bed vocabulary mokwongo Yes. ne nyithindogi. Ema ka giwuok oko kucho to jonyuol osemiyo gi yo mar nyiso hera to gi nyiso luor. Mar ariyo, Yes. yo machielo ma a parent kata parents nyalo bedo godo role model. And the kind of relationship me keep osiepe ma in godo chal nade. To sama osiepe ni obire ot ka Yes. kugo mbaka. Yes. Gin mbekni machal nade mugoyo. Nikech sama ugo mbaka ka une ot ka, nyithindu bende winjo. Ugo mbekni mag business ideas. Gin mbekni mag spirituality, mag weche mag Nyasaye. Nyiso ni sama ugo mbaka to giwinjo.
Ka gidhi oko to they learn to choose their friends wisely. Nikech ging'eyo ni osiepe mama kata osiepe baba ok gin osiepe mag kuoth, Yes. ok gin osiepe mag mer. And so usetelo mbele Yes. ma unyiso gi the kind of friends monego gibed go. So in that way you're mentoring your children. Money mentor gi. Money mentor gi. Yes. So they can choose wisely osiepe ma giwuotho go ka ging'iyo in be the kind of osiepe Yes. ma in go. Ng'atang' no penji ni in japuonj Yes. to itiere kod nyithindi bende. Mano bende nyalo bedo part bar bedo role model margi. I want them to be a teacher kaka an. Koso wang'iyo mana kaka watudre ot kaeri to kada osiepe ma jonyuol nitiere godo. Well, ka ise identify ni nyathini dwa bedo japuonj. Yes. Ing'eni ok ding'ise na dwa ni bed japuonj kaka an. Samoro dwaro a profession machielo mopogore. Ok anyal nyisa nyango ni anani koth fwambo moro bende odaga. Ok inyal wacho kamano nikech nyathi ka nyathi nigi interest ne. Nyathi ka nyathi nitiere koda gi interest mare, ok inyal nyise ni nyathina an police, rembwa moro nyaka bed police e dala kar kaeri. Janeno Malolwe TV magi gin gigo eko makata na wuon makodhoga na paro ni kabedo maduong' to wacho ni oyo nyathina mang'ane nyaka bed jafwambo krume kothwa ni eri kar opogore irito mondo mine ka nyathi dwaro gino ero eka ibedo. Penjo maduong' Janeno Malolwe TV en ni to ere kaka maeri wanyalo timo the how aspect ka achiel to koda ka gibed nitiere role model marach to gi maber, kita marach mar njore ere kako kame nyathi to kido maber mar bolruok maseche moko an godo to anyalo miyo nyathi mondo mago mbaki wachniri nyaka ne omany nyadendi mawache kaka en wich maler paro maler to nikech en jalony e gige komo wacho Madam japuonj Winnie Mboya. Bang' nyiri machuo kende kikimul remote ni Malolwe TV. An jakong'o to kadwar mondo mi nyathina obed jakong'o. Ere kaka anyalo tamo mondo mi kido marach mantiere godo ero kik dhi ir nyathi, to ere kaka maber man godo chande nyalo dhi ir nyathi. Kizungu luongo ni the how aspect mar bedo role model ne nyathini. Penjo ni eri en penjo mwakwongo godo ko penjo Madam Winnie Mboya jalony chiro niri mar kuku mar wach. Nitiere ang'e ni nitiere kama niselero malach ahinya penjo mar kaka ng'ato bedo. Ka nitiere moro modong' kanyo inyalo wacho kapok wadhi e penjo machielo. Erokamano. Yo machielo kendo ma janyuol nyalo bedo godo a role model en by kata keto nyithindwa wa involve nyithindwa into gima waluongo ni family discussions. Sama wan gi gimoro ma wadwa discuss kaka familia, ber mondo mi wa involve gi, mondo waluong gi mondo gin bende gibed part and parcel of gik ma wa discuss. Ka nitiere kata mana gari moro ma baba kata mama nonyiewo, to neno ni koro gari ni odwa use, ber mondo inyisgi ni gari ni koro adhi uso nikech magi. To nikech ma is a family property and gin bende gin part and parcel of it. Samoro gari no jating'o gi katero gi school, or gari no jating'o gi katero gi church. To kidhi use ausa kamano, kiny ka gidonjo to giyudo ka parking gari onge. To ka gipenjo ni gari odhi kanye. Ma gachi gikoso mara. Mano mari. To ashare gi nyithinda kadwa uso. Kidwa uso ishare. Gimomiyo awacho mano, it will bring an aspect of consultation kagidongo. Tende ni isemiyo gi yo, you are role modeling them to always consult. To kinya tiyo kono magitami. Kako ida uso lo mondo gidwa to gitami tomato mwandu na manyiewo gi pesa na. Ka in gi gimomiyo idwa uso. Yes. You know, the idea of sharing with them okay ni mondo gitami. Yes. Nikech en mwandu. Lakini nyakwangi bath siling komachielo ni ginyalo tami. Nyama nyalo ng'iyo ni gin be ginyalo tami. Yes. To nyisgi gimomiyo. That is why I always say ni reasoning a family ber. Wach ni wadwa dare odni wadhi kama. Mano bende is another example. Nikech ka koro osebedo matin, koro wadwaro ot maduong' nikech koro wang'eny. Then gibro wacho ni to kama ne wadake ni yawa, donge wase make friends. To inyiso gi gimomiyo gidar kanyo. Yes. Ineno.
So by doing that, you are a role model. Ma ka gidongo ka giwuok oko kucho to ging'eyo ni nitiere decisions moko ma ok make solely. Nitiere jok moko ma bende inyalo consult go kapok itimo gima kamano. Machielo, nyaka wa learn to listen to our children. Mano is another way of mentoring them. Kik watimre ni wadich ahinya ma wan gima wanyalo timo is dismissing them. Ka nyathi obiro iri ng'ama wuoro ni somo gazet kata kisomo news. Dina gi chien okine ka poda aneno news. Poda follow weche county NYS BBI mora mora. Tuge uru gi chien mondi. Samoro bende en mana nyathi moro matin ma attention ni modwaro en gima tin malich mobiro baba mi attention ni imagine sijui baluni ya nani oringo modhi kama igone mana ni ingeni sema na mi attention kendo seringo wuok ka en nyathi ni manyako to biro iri listen miye time kata en mana nyathi ma wuoyi miye time to nikech sami miye time ni ubro ng'eyo ni mama kata baba o set time apart o value o respect onyalo ng'ado gimotimo mondo mi omiya thuolo makata kidich to koneni baba we mondi gima kama podo maka to ka tieka ni taluongi wabedo piny mondo wagomba kano. Ing'eni samitimo kamano in role model ne nikech obro ng'eyo ni in life onyalo share gimoro mahinye gi ng'ato. Ineno samo wuok oko kata ka gimoro chande to onyalo luongo ng'ama chielo mondo share go. And by doing that waketo trust, waresto samoro trust mosebedo maonge kuom nyithindwa, and in that way we also become role models. Ema ng'ato no penji ni to bedo role model nitiere kido mopogore nitiere bedo role model malach to gi maber koso role model nyaka bed man maber kende. Mondo mi ng'ato wach ni ng'ane en role model na nyiso ni nitiere kido maber modwa kawo koa kuomi. Ok apar ka nitiere ng'at manyalo gombo mondo kaw kido marach kuom ng'ato kata en mana kido mar kuo ni to koro ng'ama jakuo no ema en role model mar ng'ama chielo. Omiyo role model bedo mana ng'ama look up to ng'ama kite ber. Giume na penji diri ngene walose janyuol ok walos ng'ama ni oko. Ng'ama ni oko nyathi ntiere koda gi thuolo mondo mi oyier onyango dhi bedo role model mara kata Auma to kata Tom ok dhi bedo kata mana Eunice ok dhi bedo. To janyuol to in ng'at mitiere godo kar kaeri ma onyuoli midongo kineno kar kaeri. To nitiere janyuol moko bende ma nitiere koda gi midhiero magi. Seche moko en janyuol ma kaka ne onyuoli nyaka kaka nyathi pok ineno ber kata achiel kuome. En ng'at ma ka ok on jalweny to en ng'at ma seche moko madho kong'o ok ine gimoro ber sama bende skul bende ok odhi maber. Mano ema tera penjo ni be nitiere seche moko ma janyuol nyalo bedo a bad role model koso role model te nyaka bedo mana joma ber. Erokamano. Nitiere jonyuol manigi kido bila miwachogo. And mano emomiyo society osechalo kaka en ni. Nikech ka nyathini ok nyal ng'i as a good role model. To gima timore kanyo ni kido mobro kawo en kiti marach. Remember ni kane wachako ne wawacho ni ine japuonj mokwongo e ngimane motimang'o mong'iyo. Omiyo ka kiti en kit lweny to mano emodhi kawo. To mago bende nyithindo miyudo ka gin oko kata gin e skul ka. Te miyudo ka oduong'o wi nyithindo wetene. Nikech onge gima ber moyudo koa oko. And by that ok warul ni onge nyithindo mabeyo mosewuok e lwet jonyuol ma ok nyal kwan kaka role models. Mago nitie. Inyalo yudo ni janyuol timbene achach. To nyaka bede ni nitiere nyathine moro ma oluwo yo motimore nade maber. Omiyo ok wanyal wacho conclusively ni nyathi nyaka kaw mana kit janyuolne kata janyuolno ok nyal bedo a role model. Madam Winnie, nitiere gik moko ma kaka jonyuol dhano mor godo kuomwa. Yiena mondo mi awach maeri bende gi kizungu bende. Gima jomoko are proud of katimre kuomwa. Kuom ranyisi nya chako chero ni kanyisi feedback aduoko mosebedo kwa yudo. Dhano puoyo kaka igolo pachi, dhano puoyo nonro malach mitimo to gi rieko ma in godo. Seche moko
igombo ni nyathini ma nyako chande, nyathini ma wuoyi chande, bende obede gi kiti moro ma dhano paki godo. Ranyisi machielo kidog yiena mondo manyalo chiwo machielo kendo, onge gimoro amora ma idhi manyo ofis moro e bwo piny ni eri masetemo ga manyo Haron motama donjo kamoro. Aggression ma nyaka donjo mayud gima dwaro chande. Samoro igombo ni yawa kido ni eri amiye nyathina. Bende nitiere kaka inyalo passe back to nyathi, koso bende odhi duogo kama ni wacho ni nyathi kopono gino dwaro eka kora konyo mondo ger gini eri. Erokamano. Yes. Ing'eni nyithindwa kadongo to ging'eyowa. And give them an opportunity. Ginyalo nyisi gima in kata ng'ama in. Ng'ata madongo nigi kido moro ma kata nyathine ong'eye kaka en. Omiyo ka nitiere kido ma nyathi oseneno kuomi, Yes. gino ibro neno ka be ok ichun mondo gini odonj kuome. Gini bro wuok awuoka kende owuon. Madonj kuome. Bende momiyo ka iyudo ka nitiere joyalo ng'enyne. Aparo ni mano bende example ma wanyalo chiwo. En jayalo, wuon gi ne jayalo, kwar gi ne jayalo, to nyathine moro bende ot kata gin mana nyithindo 5. To nitiere kata nyathi achiel ma bende gombo mondo mi obed jayalo. Wang'e joyalo bende ma nyithindgi olokro palma. Mago bende ne nitie. Yes. Emomiyo awacho ni ok wanyal rule out ni nitiere jonyuol mabeyo ma nyithindo maricho ok oa e families gi. Bende onge nyithindo bende onge jonyuol maricho ma nyithindo mabeyo ok otimo ang'o, ok owuok e families. Nyithindi te richo to inti ber dhano puoyo society. To bende ok ginyal bedo maricho gite. Yes. Ka gin 5 Yes. to nyaka bede moro mi mentor. Koro geno mondo bedi kuma chindi chande. Achiel ni Yes. tema mondo i mentor gi. Yes. Mondo gibed ni gin e yo makare. Lakini giduto te ok ginyal bedo ni giricho. Okay. Nyaka bede ni nitiere moro. Yes. Yes. Madam Winnie, director mara Zero, nyisa dong dakika achiel kende. Penjo ariyo gi kik idwoko mapiyo piyo. Jonyuol te nyalo bedo role model koso nitiere ng'ama nyalo koni yawa. Ato ka ng'iyo ngimana mokwongo skul ok adhi, aonge gimoro amora, gima ber manyalo wuok kuma onge nyithinda, dongo adwa kaka Yesu odhi kodu. Mano janyuol ok onego wachi. Yes. Nyalo bedo ni ing'eyo mano ki in, to kata king'eyo ni en in, to onego bed ni ng'iso nyathini. Wegi ne kendgi. To ka giweyo ma ging'eyo ni baba to is not my role model, then they will pick a role model kuom mama kata school ir japuonj moro mapuonje kata e society. At least nyaka bede ng'at ma they are looking up to. Ere kaka adhi konyo nyathi ma en kong'iya gimoro amora matimo rachne, kochakore tija, kaka rwakora, ngimana, gimoro amora rachne. Ere kaka adhi konyo? Por na bed role model mare. Mano nyalo bedo tricky ahinya. Ok nyal bedo ni nitie nyathi ma ka ng'iyi. Yes. To gimoro amora rach kuomi. Nyaka bede ni nitiere gimoro. Ok en nono. To nyaka bede ni nitiere bende gimoro achiel mohero kuomi. Ng'e kamera ni eri. 30 seconds losna kod nyathi madwaro mondo mi janyuol ne obed role model kata mang'iyo to kone gimoro amora kuom janyuol ne. Erokamano ne nyithindo nyaka wang'e ni jonyuol environment ma gimiyowa kendo ma wadonge ema miyowa okang' maber mar dongo. Ng'eny jonyuolwa wang'eyo ni gin joma beyo. To ka janyuol nigi kido moro maber, to ber mondo wakaw kido ma jonyuol nyisowa kendo puonjowa. To nikech environment ma wantiere ni ema wadonge to kendo kitgi bende ema wakaw. Losna gi janyuol madwaro mondo mi obed role model ne nyathine to temo to kia ni ang'o ma nyako tim mondo obed role model. Erokamano ne jonyuol nyaka wa live the talk. Gima wawacho nyaka watim, to gima watimo bende ma nyaka wawachi. Mondo nyithindwa ka ng'iyowa to neno ni gima mama nowacho kata ma baba nowacho ema baba timo, kata gima baba timo ema nowacho. Kik wabed jonyuol ma wawacho gima opogore to watimo gima chielo. Erokamano. Yiena mondo awach ni achiel kuom chenro gi mase neno ber mare ahinya kata mase enjoy ahinya en twak ma kawuono ni eri kaka janyuol nyalo bedo role model ne nyathine. To yiena chik mar fwambo wacho ni kadwa wacho gimoro ma ok an godo kod adieri to wacho disclaimer ne statement madhi tiyo godo chenro ni eri. Janeno mar Lwe TV yiena mondo mi alos kod nyathi to nikech onge chieng' ma janyuol nobedi kaka nyathine dwaro to nyathi nyalo bedo kaka janyuol mare dwaro. Mano emomiyo awacho ni yani ka in nyathi
to intiere kod janyuolni mabeyo mineno ka otimo ka mondo mikete tim, maricho ma otimo jwang'i kete tim, ma ok in godo gadieri, be Nyasaye mondo nyisi ni maber koso rach. Iluonga ni Haron Otieno. Chope chenro giko mar chenro mari mar kuku mar wache. Wachak wadog waromo kode kendo juma manyien ka wabro loso e kaw thuolo kod nyathini. Kizungu luongo spending time with your child. E chenro achiel niri mar kuku mar wach. Winnie Mboya, jalony, japuonj, kendo wache kaka ong'e kaka onego bed ni wache. Kobedo dagi ni kikomosre, koro bro goyo kumbu. To be gentle enough to a lady, wanyalo got. Erokamano. Erokamano ahinya.